E pinje ma osedongore korka yore mag teknolojia, magawa moko osechako tiyo kod masinde mani e kido mar dhano ma idendo ni robots e tayo chenro mag Kenya ok odong' chien e mako yor teknolojia kendo moko kuom otende koro tiyo kod robot e tayo chenro mag Kenya koro donjo kidieny mar pinje ma osemako motegno weche mag teknolojia e sekta mar magawa. Jafwambo marwa Teddy Otieno ne otimo limbe magawa mar Robot Cafe kendo ripodni oketi e duol kod jafwambo marwa Eric Ounda. Ka irange magawani manie bath apaya ma Oloitoktok e kaunti ma Nairobi chenro dhi nyime kaka pile. Kata kamano weche opogore matin kirango kaka itayo chenro mag magawani. Masin molosi e kido mar dhano kendo matiyo ka gima ni kod obwongo kata robot ema timo dwach welo kendo sabo welo chiemo. Right now we've only programmed them to host customers, serve customers, attend happy birthday if you want like whatever it is occasion you might have. It will come and sing to you. If it's your birthday, it will come and acknowledge that you did a reservation and you have a birthday. Ka ichopo e magawani, robot ema okawo kar dhano kendo gimoso jogo ma oyuoro mar chiemo. Robot gi ni kod sende makende magitiyo godo e sabo welo. Giomo chiemo e jikon kendo gitero achiel kachiel nyaka ir jonyiewo. Masinde mag robot olosi e lony mamiyo gi yot mar wuotho e kind mes kod kombe ma ok gituomore kata matin. It's amazing. It's actually wowed us after we learned what it can do. Basically it uses it incorporates AI and LiDAR system. Once you program it, it's basically like what AI basically it's whatever it is you teaches it learns. Jata chenro mar magawani kata kamano wacho ni masinde mag robot ok omayo jopiny tich ahinya ni mar dhano ema keto nigi chiemo e sende maggi kapok gitero ne jonyiewo. And there's my servant. Wonderful. Tiyo kod masinde mag robot kendo matiyo ka gima gin kod obwongo mar dhano osemedo loko sekta mathoth. Penjo en ni biro mar masinde gi nyalo medo rocho sekta go kata ooyo. Eric Ounda, Ramogi TV.